Ochuka. Kawachako en ni jatend piny Kenya William Ruto ochiwo siem ne josiasa maketo piny owacho tesre ni nyaka gichiw chenro mekgi ne oganda jo Kenya. Kaluwore gi Ruto, josiasa go siko mana kawacho ni gibiro neno ni odhi dala kata obedo ni gionge chenro makare mar dongruok ma nyalo konyo piny Kenya sudo nyime. Ruto oloso tok yiero ma dundo ma otim e kuonde chung'o bura mopogore opogore kowacho ni piny owacho ma Manywanda onyiso mbi mare e yiero ma kamago kendo jogo ma ok ser piny owacho nyaka koro ti mariek. Kuna watu Kenya hii wamezoea maneno ya bure. Wakikuja hapa mtawasikia ni watu hawana ajenda, ni watu hawana mpango, ni watu hawana sera. Watakuja hapa wawaambie maneno matatu peke yake, hakuna kitu ingine watawaambia. Watawaambia one term, Kasongo must go. Mimi niliwapatia ilani, wananchi wamerudia jana. Si wananchi wamepatiwa ilani? Kama ni one term, Kasongo na must go, chuma chenu kimotoni, mtaona kivumbi. Tutawazamisha asubuhi na mapema. Hao watu watatembea wakitembea.